poko chul nyaka kawuono. Piny Rwanda en achiel kuom pinje mag Afrika ma oketo maino margi e tego kendo bero weche mag pur. Kokalo kuom migawo mar pur, Rwanda osechopo e rang'iny mamalo mag pinje madongore mapiyo piyo e yore mag ohala kaluwore kod okang' margi kata mar piny owacho mar neno ni jopiny ok oyudo pek e ngima kata nengo mar ngima. Wang'iyo chenro mag pur ma pinyno osekawo, ma bende piny Kenya nyalo yudo e puonjruok ahinya to e kindeni ma oganda winjo pek mar ngima kod nok mar chiemo. An agreement on agriculture. Sumruok paro e weche mag pur e kind piny Kenya kod Rwanda igeno ni biro jiwo yuto mag chiemo maya e puothe ahinya to ka itiyo gi yore manyasani mago mag pur mageto chiwo puonj makare mageto medo nweng'o mag puothe thurka. E gwenge makirehe e piny Rwanda, piny owacho mar Rwanda tawo chenro mar kuyo pi e puothe jopur mohewa 3,000 e puothe mohewa heka 10,000. The government availed to the farmers irrigation technology on their land. The farmers still own the land. The productivity has increased very significantly. They can get more than 10 tons per hectare for their maize crop. Katobedo ni polo seyaore kendo koth osebedo kachwe, chenro mag kuyo pi kata kamano pod dhi mbele wirani pur emochungo chumi ma piny Rwanda. Rain was 300 millimeter per year. You can imagine that that one is for maize to be ready. They need around 500 millimeter. We have got 70,000 hectares irrigated. Jopur ma piny Rwanda tiyo gi riwruoge mamoko makonye tawo chenro mag pur maggi. What we do search for the big market that can take the whole quantities, and then we link them to the farmers. Bende piny owacho mar Rwanda oketo mar neno ni jopur yagruok kod puonj makare e wi yore mag pur. On mulching and the minimum disturbance of the soil. These are some of the practices which will retain more moisture in the soil, increase the capacity of the soil to hold water. Like this season, if we are planting maize, next season we will be planting soybean or beans. Piny owacho ma pinyno bende chiwo sir mowinjore ne jopur mano mar jiwo wechego mag pur. Like in the last season, government provided the fertilizers, free seed, fast growing crops. Chenro ni maneno ni piny Rwanda ochung' motegno ahinya yore bedo gi chiembe wuon monyo omenda maho milion 54. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Familia moro mawuok e gwenge mag